josiasa. Erokamano. Senior Bonyo, en lweny mane par Jaramogi koso en mar ODM? Pak Yesu Jakubuya. Opak Jawar. Yo yelna muma. Ndiko mane? Joshua. Joshua. Kar achiel chapter 1. Verse mar 17. Joshua. Tisome nyaka 18 nyaka orum. Okay. Nawacho ni higani en mana dolo goganda Luo. Iwacho Mano ni kende. Joshua 1. Neno ka Matindo adi? Matindo 17. Achiel matindo 17. Wanawinj kaka ne wawinjo Musa. Wanawinj kaka ne wawinjo Musa. To Nyasaye mondo obed kodi kaka nobedo gi Musa. Ng'ato ang'ata manodagi winjo chikni kata manotamre timo gima ichiko nonegi. Omiyo bed gi chir kendo gi jing'o. Owinjore. Mane wach Nyasaye. Owinjore kendo koso ok owinjore? Anwo kendo? No. Iwacho ni Joshua 1 matindo 16 17. 17 wacho kama: Wanawinji kaka ne wawinjo Musa. To Nyasaye mondo obed kodi kaka nobedo gi Musa. 18 Ng'ato ang'ata manodagi winjo chikni kata manotamre timo gima ichiko nonegi. Omiyo bed gi chir kendo gi jing'o. Ing'e ni e kanisa maleme All Saints Cathedral sani kit yalo miyalo en miluongo ni mar puonjo ji muma. Sani ipuonjowa buk mar Joshua. To buk mar Joshua ni ochakore kama Musa nothoe. Ma Nyasaye koro sidho ng'awa? Joshua. Ni kuma ne Musa dwa tere ji cha. To nikech koro Musa onge, amiyou Joshua. To tieko chapter 1 no. Kowacho gima ng'owa? Gima isomo. Adwa ni isome kendo. 18 ma bende en giko mar wesno. Chaka chaka 17 nitie 18. 17 wacho kama: Wanawinji kaka ne wawinjo Musa. Wanawinji kaka ne wawinjo Musa. To Nyasaye mondo obed kodi kaka nobedo gi Musa. 18 Ng'ato ang'ata manodagi winjo chikni kata mabiro tamore timo gima ichiko to nonegi. Kitiyo kama, omiyo bed gi chir kendo gi jing'o. ODM kane Raila Amolo Odinga osetho, to kuku mar ODM nobet piny. Mowacho ni koro Raila Amolo Odinga osetho. Ng'awa ma wadwa miyo duond od buchwa ni mondo tawa. To ne giwinjore ni daktari Oburu en Oginga. Ndalo moko ka watindo pick-up ne moro ne ni Bondo. Nondik ga ni Dr. Oburu en Oginga. PO Box 01 Bondo. Piny kanyo ondik no Poda Farm. Ka kuku mar ODM nosewacho ni daktari Oburu Oginga ema koro party leader mar ODM. To nyiso ni koro kamane Raila Amolo Odinga dwa tere jo ODM, ting'no koro owene ng'a? Owene Oburu Oginga. Koro Oburu Joshua ka. Oburu e Joshua ka. King'iye gi yor muma. To muma bende wacho ni jo-Israel nowacho ni wanawinji kaka ne wawinjo ng'a? Musa. Nikech osemiye ting' mar sudo kendo chopo lek. To kendo kiparo kae kuma ne ji ochomo ang'owa? Kanaan. Emomiyo dholuo maber wacho ni luor ber. Luor ber. Nyoro e kanisa